bende osebedo kata timo ENG.Opere Nyaroya duoke penjo kaachiel koda gigo bende ma iwinjo kanyo ka Morris oduoro bende lero kar kanyo weche mag tiegruok mago mag derepe. Iwacho ni nyaka sani derepe mathoth gidwaro ni gidhi e refresher ni mana kaka iluongo ni refresher nitiere ng'at ma nosetiegi koro iduog mana par ni gigo manosebedo kacha timore. Mano bende gimoro ma urakorugo sani NTSA kosuro mo nyaka gi jok mabiro manyien mabiro kanyo mondo mi otim retest karo ken retest en test mokwongo Kata test wuono no. Ne pokoromo go. En omiye mano ma Kamagera. Mar Kamagera to dhi kanyo to sai. Yeah, gimi wachuno is a fact. And one man momi achiel kum gik momiyo this section was put. Mondo mi kinde ka kinde jo drepe or be subjected to the retest. Nikech kaka wachuno adieri nitie jok manoyudo license yor bandia. To ng'e mokwongo kata ka ng'ato ne Kamagera kata ng'ato ne manamba to upgrade oyudo. Mano is very good in life, you progress. Nikech kata mana wakaw inyalo bedo grade, itimo grade, itimo apprentice, inyalo akanyi dhi tim certificate, idhi tim kanyi tim diploma, inyalo songo go mitim degree, masters, misong kamano. Mano is life. One bende mano is not a problem to us. Kata ng'ato no chako as a manamba or what? That kata no bedo chako mana kaka bicycle rider. Kato graduate to the motorcycle rider. Tuk-tuk, taxi, koro upgrade kamano. That would be our joy. To nitiere the problem any jomoko no yude yor bandia to poko keto any effort to put everything in place. Adiere kane yude yor bandia ere gima tami mondo dhi e school, mondo dhi som, mondo mi defend go license in no. There is nothing which prevents you. And again, as I said Nasa wache before, ni NTSA has licensed approved driving schools countrywide. Onge gimotamo driver mora the any approved driving school. Mondo mi odi oyudi a refresher course or kao kind of refresher, although fresh training, jomoko wadi ne poko they got a training. Refresher is not even the word to use. Mondo they would fresh training. Onge gimotamo mondo mi odi in any school. Mondo they would tiegruok no. Mondo kose yudo tiegruok no, chieng mobiro koro ka penjo oriyo to yudo kose tumruok nade oseikore. Mano oken teach NTSA mondo mi odi ogole kateri school. Mae momi watemo ni ma itimo tem penji ni kel penji gi mondo mi yud ji oyudo opportunity again. Ka ng'ato pok no yudo kata training no odhi ojipanga mapema mondo mi otima. Nikech iwinjo kaka wacha dieri ng'ato no yudo license e yo moko winjore. Ng'e kaka ng'ano en atarisha maisha mara beria. Ini yuda e yo makama onge kata signs kia. Kata nge traffic light wachini ma red. Kidhi Ngong Road ka fifth Ngong ka ibiro yiro ka en red yo geche mamoko chung to jo matatu to ama logia nge herititi okadho dhi. So what does that mean? Either in impunity kata ka gingeyo kore mo midwa ni ogol kiano. So mano is the thing. Time umigi onge ng'amotamo ng'ato mondo mi odhi e school kata sane. Aparo ni uwinjore ne jowinjo kata ne drepe ni exercise ni jodalawa ok en mar tiro jomoko kata finyo jomoko. En mondo mi wakel sanity e wanga apaya ma Kenya ka. Mondo ka ni yudo kata license ingo to ne yude yo moko winjore en kinde makende mondo mi dhi yud tiegruok dhi e school mondo mi otiegi mondo mi ilony makata ka koro chieng' moro license ne expire ibiro timo retest ibiro timni test to ing'eyo gik mowinjore tim. Nikech kuom ranyisi Cleophas penjo mipenjo ang'eyo inyalo penji ni wiper tije en ang'o? Wiper kata ni reflectors and chevrons tije ang'o? Wiper ing'e malong'o ni en
for mondo clear the windscreen for clarity and visibility. Kenga mariembo pile yawa ko penji kamano dipo ni dhoke matek ndikwa gi Kiswahili ka Kiswahili tek kuon driver testers. Of course the mode of communication and Kiswahili kata English katek wogi driver testing unit person yawa adro kisungu no ginita winje diye na ndeke gi dhok minyalo winje go. Of course the mode of communication in English and Kiswahili to kogore matek ngeyo inyalo wuoyo gi ngano, but the point near again simple things which are very critical in road safety. Wiper is a small thing.